machiegni kamoro mora ma intiere janeno mar LTN kawuono ni indika en tarik 23 dwe mar auchiel higa en mar 2022. Odiochieng' machal kamaendi bende ema nonyuole ni kokelo omiyo kawuono en birthday mar Nick Okello. Ang'eni ji mang'eny ok ong'eyo mano, to 23rd en odiochieng' maber ahinya, mano ma bende gik ma kamago timre. Omiyo adwoko ni Nyasaye erokamano an bende kuom ketona ngima nyaka sani. En gima ber ahinya kata kamedo kendo higa achiel, koro ategno moloyo ka jana ategno sani. En nonro mar oboke kaendi en The Standard kod The Daily Nation ema nitie kaendi, ma weche mantie kanyo chakore oboke ni mar The Standard. Oboke mar The Standard thor mar wach mantie kanyo en ni Ruto rejects Uhuru invite to address MPs. Mano e wach mantie kanyo ni Ruto notamre ng'ang' ni kod biloso kata bed no gwele ma mondo mi olos kod jotelo go mag Jubilee odiochieng' ni manyoro, manyiso ni Ruto pod en ng'ano mantie gi mirima, ok mor iye owang'. E wach mantiere kanyo endo, Deputy President declines two invitations by the President and Tuju to speak at the Jubilee Party Parliamentary Group meeting that hosted his key ally Eden Duale. Mane wach mantiere, mananyodagi no kobiloso. Sama bende kod thor mar wach machielo mantie kanyo ni it's mass COVID-19 testing for teachers, says Magoha. Education Cabinet Secretary George Magoha says the ministry is considering compelling teachers to undergo coronavirus tests before schools reopen in September. Kain japuonj chuloni koro nyaka sani bitim ni nonro endo mar corona mar mondo mi koro idoge class ya wache mantiere kanyo endo. En bende thor mar wache mantiere kanyo to boke ni mar ariyo nyalo some. Sama bende koro ka wang'iyo weche moko en ni why Uhuru had to land on Duale. Mane wache mantiere omiyo koro le Uhuru ne oluoro kuom Duale. En ni koro Duale sebedo ken ng'ano endo ma ochung' nyamakara. Chunye moro nitie ka Ruto, chunye moro nitie ka Uhuru. Sani Uhuru ma joma nyalo tiyo kode kende, omiyo sani ndi koro owito oko kata ogolo jogo kuma oko dwari. To pokeni mar auchiel, the return of Amos Kimunya and why he carried the day. Ina wach mantie kanyo endo. Samani Amos Kimunya chako duogo, to gimomiyo en bende mane okawo mano endo, mane en komo endo mar Eden Duale. Ka ang'iyo komachielo bende itoboke nindi mar apar eni jod bura masirisi mano endo en Meja Waluke. Sani ndi koro ni koro nyalo tue kalure kod mano bende en mibadhi mbe sani koro luore. Meja Waluke nitie kod mibadhi maluore. Sama bende koro weche giki mag corona momiyo sani koro jogo magin jo media mag soriembo jofwambo mang'eny nyama rom 100 gi wiye. Sani koro ochuchieng' ahinya koro jofwambo kod wadhi e doho mar mondo mi koro ng'eny to ni koro en ang'o momiyo oriembgi e yo mok ni kare. En wach malich ahinya. Company offers to pay dues in 3 years as workers threaten to sue. Mane wach mantiere, ne gigolo jotije te mago eko mag Media Max ka gin kanyakla koda ka mamoko mantiere nyake wang' jowi kaka koro wan kamaendi. Pajo somo gi jondiko ni kanyo inyalo ng'iyo. Ani itoboke ndi mar 18 mane wach mantie boke kaendi malang mar financial standards manyalo somo ka moninga ka koro weche gi chala achiel kachiel. Ai bende nitiere KCP KCSE model papers. Penj ni kaendi e itoboke nindi inyalo ng'iyo to penj gi gin mage kuom jogo ma dhi timo penj mondo koro kaka inyalo timo. Kaendi nitiere bende chenro go eko itoboke ni mar 25 mago eko mag Agaja, nitiere mago eko bende mag Sulu, chenro mag wang' jowi itoboke ni mar 26 magi ler mantiere kanyo endo. Ka adhi mapiyo ng'eny tang' mantiere koro e weche mag tuke. Wacho kaendi ni Ayimbo otamre bedo jataa kweth mar tim endo mar agoko mar Kenya e okang' machielo. Benjamin Ayimbo wacho ni en kuma nitiere orome ok oikre mar mondo mi ochako kendo jataa kweth matim endo mar Kenya Sevens. Mana ler mantie kanyo endo. Sama bende eno koro Real Madrid sani ma koro dhi nyime maber ahinya mag tuke mag La Liga. Sama bende koro tim endo mar Barcelona nye kumyo moka to kane gocho kod Sevilla. Mana ler mantiere. Ka ang'iyo weche mag tuke mamoko mantiere en wach endo mar Arsenal. Nyalo ng'eno ka jatugo mar Arsenal ni kaendi miluongo ni Nicolas Pepe mar Arsenal. Obende entiere kaendi e seche ma bende koro
ka ang'iyo weche mamoko kaendi en ni coach Arteta tells Arsenal players to maintain their calm. Ma wach mantiere coach mar Arsenal maendi en Arteta nyiso jogo eko mag jotugo mag Arsenal ni beduru mna mos, beduru gi kwe, chunyu kik bed kod kihondko. Mane kaka nitiere Arsenal osebedi ka korego kore koni gi kocha kosa ni koro nyisgi ni kweuru, beduru jogo eko mane gi kwe, weche kwe bedo marach ahinya. Oboke ma The Daily Nation. Thor mar wach mantie kanyo en ni Ruto quiet as Uhuru goes on warpath. Ruto oling thi sama koro Uhuru ya okode lwenyi gi kedo malich ahinya. In an apparent reference to Deputy President Ruto's new command center, President Kenyatta says is ready to cut loose leaders standing in the way of his agenda so they can focus on their activities. Manler mantiere kanyo endo sani koro Ruto oling thi sama idwani mondo mikoro losi nyoko loso to Uhuru bendo ramoni koro kaini ka gikari momedo mondo mikoro ibe time gi yori mane ndi jomo mondo mikoro ogol achiel kachiel. Wach mar waluke benano kantiere kanyo to bokeni mokwongo sama bende koro jatend migawo mar weche mag thieth maendi en Amos Kimunya wacho ni my wars with cartels at Afya House. Megi Kimunya wacho ni sani koro enti gi lweny malich ahinya kod jogo magin jogo mabende otelo ne mago chenro mag mibadhi migawo mar weche mag thieth pacho kaendi. Health Cabinet Secretary Mutahi Kagwe opens up on his battles with cartels that run Afya House, as well as the uphill task of fighting COVID-19 pandemic in an exclusive interview with The Nation. Mane kamane koro lose kendo bende olere mbera hinya. Take a walk. Uhuru tells Jubilee MPs fighting his agenda. Dhiura dhi hakodwa dhi maneka ko Uhuru nyiso jogo kuma dwa mondo mikoro othira agenda mage nikech odongi kinde matin kende to dhi yweyo oda mondo mikoro odongi sigana nina otimo jo Kenya gima chal kama jomo konti mabesa ni koro dwa mondo mikoro ogoye lweny okero gi okote. Senate team starts hearing Waiguru impeachment case. Mewach mantiere Kirinyaga governor expected to defend herself over allegations of abuse of office and violating the constitution. An Waiguru koro chak ter manendo e weche go mag buche masani be ni koro ni winjo chande achiel kachiel ko ibro winje kanyo sama obed nyalo somo gimo koro Meja Waluke nitiere mano kama tek ahinya. Meja Waluke ni kama pek ahinya sama chalo kama indi. Pandemic driving Kenyans into jaws of mental health issues. Mewach mantiere weche mag COVID-19 sani koro miyo ganda jo Kenya mang'eny nigi paro mang'eny sani koro miyo gi tuo mar obwongo en gi mok yot en kinde malich ahinya sama bende koro wadhi nyime ni wach machielo mantiere to bokedi mar aboro. Did the president flout COVID-19 guidelines? Okay, Uhuru nyogo picha ka ndigi Ruto gi jomo ka onge 1 meter distance gi rwako abwog rombe to gi bedo 1 meter midwaro mondo gibed anti ibedi kana ni intie meter achiel mabor gi nyawadu mkaeno ko Uhuru nyen tie kama picha ni nyiso ni Uhuru nyen nitie ka ndi magi beta nyora to beta nyora ne yote mondo miki gibedie kuom sani ogo gima yote ngi matek. Ka wadhi nyime anoka sakoro maya wanga kaendi pajosomo kod jondiko ni kanyo pajosomo koyo enoka king'iyo kaendi bende nitiere katun moro mamit kaendi ma Wiper KANU kod ODM jochiko itigi e dhod Jubilee kaka sani koro Jubilee teng'o iye kaya chandego yath kanyo ndigolo gik maricho mboto kod mago kuma gin chware mane od Jubilee kayo timne fumigation sani koro gin gichiko itigi dwa ng'into en ang'o madhi nyime. Mago gin weche mantiere katun kanyo endo kang'iyo counties mago ma Nyanza, Homa Bay County, and a couple arrested for stealing an infant. A couple from Rongo town in Migori County Rongo ntiere Homa Bay, Rongo ntiere Migori County has been arrested for stealing a 2-month-old baby in Ndiwa last week. The suspects, a 32-year-old man and his wife 25 years, were found with the baby on Sunday. Jomo kunti manyo kwa nyathi mayom ma indigo ngwe ko mag Rongo Ndiwa kuje chande beramo mingi to kore na ngwano timbre kanyo dito boke ni maparo ga chiel county Homa Bay County kanyo ni Homa Bay County government has been urged to suspend revenue collection at a market in Oyugis town that was recently affected by fire. Mane wachmantiere mondo were mana yorbura makase pul ka bondo wachini mondo mikoro kika osuru manendo kamanje mach owango mane chiro moro e Oyugis kuje chande magi weche mantiere kanyo ndo eno kakoro kaendi ntiere SMS nyalo somo boke ni ndino boke malang manyalo tiyo godo kaendi man The Daily Nation. Ka atieko weche mae pinje maoko kaendi ang'o kel ni weche manyien mdigin to koro en ang'o matimre
mage weche mantiere kanyo endo kang'iyo weche mag oboke nindi mag tuke eni Ateta gana sukip kulo man wasewinjo kaka nitiere sama bende Klopp backs red style maendi sama bende koro Liverpool bende koso nyis ni gidhi nyime maber mage weche mantiere kanyo kaka nasepimoni obro kelo weche manyien gi mathoth ahinya mago ma bende nitiere e oboke giki omiyo kik ibedo bor ko TV mari mar LTN e okinyi masani erokamano ahinya kuom bedo koda e chenro nyaka sani kiny bende en odiechieng' machielo we mondo warom wachak watim kaka watimo sani niendi erokamano masani.